be osechopo sama koro nyaka wang'e ni dongruok mar ohala gi dongruok mar ekonomi marwa ema koro imiyo ong'ala ma mbele mopogore gi pakruok mar siasa ni owuora ni ane mane telo ane mane siasa sa koro chopo ma koro jowa nyaka ng'i chien kaka jo ODM ni to dongruok mage chenro mage ma wan go mag ohala ma ema koro nyaka wamiyo ong'ala ma mbele mok telo mar siasa koso gigi teto nyalo timore dichiel. Trevor, kamano ahinya. Mokwongo pod adwa gone jothurwa mos ahinya ni wawito wuoyi mar Andega, wawito wuoyi mathuon mogik thurwa kendo ratego mogik mologi duto te e wit ma wawito godo jakom Raila Amolo Odinga. To historia mar dongruok mar oganda ok adwa ni mondo wachake na gi Raila Amolo Odinga. Ker mokwongo mar Luo ka Luo donjo Kenya ka, Jaduong' Jaramogi Oginga Odinga, higa mar 45 ka giyawo Lutatco, Luo Trading and Thrift. Sama ne Lutatco noyaw, Lutatco ne Luo timo godo ohala. Notable things nitie mne Lutatco timo. Mambaka mne jakom ogona kaduoki. E buk benda some nomiya buk moro mna Otieno Adhiambo Otieno nondiko, professor mar history mane puonjo Amerika. Mae mne the Luo Union at that time notimo godo ohala. Magi nyiewo Ramogi Press. Jothurwa neno gima Ramogi Press Kisumo kacho ging'eni noa kanye. Ramogi Press nonyiewo gi the Lutatco. Aeto Lutatco ochako yawo sto pamba mnineno thurwa mang'eny gi. Kamoro amora mne pambi pure to Lutatco gero sto. Kamoro amora ma pambi pure Lutatco gero sto. Ang'o miyo Lutatco ne gero sto? Mondo cooperatives kaka biro to koro nyiewo pamba in an organized way. So mae msingi mne Luo chako godo. Luo no chako kaka jo ohala. King'iyo Luo ma kinde cha nitiere bao traders. Ka bao ne nitie, bao ne timo ohala Kenya ka, to bao timo ohala Uganda. State House ma Uganda mineno chung' nyaka kawuono no noger gi bao. Bao ne yawuot Nyakach ne yawuot Luo. Kidhi kigero reru bende gine mne gitiyo kanyo. So Luo osebedo oganda mane timo ohala. To ka jakom nokawo piny, ing'eni ng'eny ji ong'eyo mna jakom kaka jasiasa. And kaduoki mano nyiso ni we can walk and chew gum at the same time. Luo nyalo timo siasa to wanyalo timo ohala. Nitiere American professor moro iluongo ni Lewis Smith. Lewis Smith wacho ni kufele siasa to ohala bende ufeli. So the biggest manufacturer mar gas cylinders around this part of the continent en Raila Wuonyalego through kambi mare mar Spectra. So manyiso ni en ja ohala. Wuonyalego kochako tich Kenya ka, kisomo buge mar Flames of Freedom, to document clearly ni en emno establish Kenya Bureau of Standards, KEBS. Kendo kanyo nindo, nineno ka jo KEBS nyo document properly how he began KEBS, mokelo gicha, mokelo standardization mar products. Ma pod mna Luo go ohala. Gimonego beni wapenjre ni Luo nowe ohala karang'o. Nikech king'iyo kane wadongo, mitokni madongo dongo mne ringe piny Luo. Ndolwe, Tika Twas, ne gin mag joluo. To sani nyauge nyagere kata nyaka very late. Matoka ma sani ringo ok en mtok jaluo. Ne wawe pur mar pamba kanye. Mane bako modhigo pur go ala to wawinjane ni obungu wo ichocho na. Nitiere pur. Na ningeni pur bende no ohala. Kenya Breweries kane ni Kisumu. Ne ginyiewo bel kanye.
jaluo mane puro belni. So en gima ka wachako to wayawe mondo mi wang'e ni thurwa no owe ohala karang'o. Okay.